Sadi to joma nyalo dwaro biro neno nenou kanyo. Ok, kiny watugo St Sebastian Park, Murang'a gi Kabati FC. Kabati ni wuok Central Kenya. Sa 9 e wang'e. Koro johera wa tetete mawinjowa gi sani, gima be osebedo ka fuatilia wa. Kamano. Gibed kodwa gadier ni kiny, tugo ma kiny nyaka wajituma all out. Kamano. Mwaduogo gi maximum points madwarore. Kamano. Eh. Erokamano nyakoromogi. Ne wantiere kanyo kod team mar Migori Youth. Winjo kanyo ka TM wacho ni gin gi geno tuke modong' go giwe e lwet Nyasaye. Kata kamano wan wadwaro ni mondo Migori Youth ka ochopo kochopo kanyo season manyien ok kata season manyien ka diere ka kochopo dwe mar 6, 7 ka to wang'e ni Migori Youth osedonjo e tuke mag KPL. Wan gi geno ni gibiro timo mano. Erokamano David Otieno kuom yudo thuolo mabiro mano team manager kaachiel kod Collins ma bende en Kelly Collins ma en captain mar Migori Youth. Wabiro sirogi, wabiro luwogi mondo mi gitimre nadi mondo mi giyud mano. Ka wadhi nyime, team maduong' mar nyiri matindo ma hikgi ni piny 17, Junior Starlets, odhi nyime gi orako.